Riwruok matayo tuke mag Taekwondo komakore gi migawo ma ochung' ne weche mag tuke osechako keto chenro mong'ith mar bago tuke piny mangima mag jotugo ma higni piny 21 ma ibiro bagi e lap ma Moi Stadium Kasarani e kind tarik 3 nyaka 6 mar dwe mar 12. Tim Kenya biro ting'o jotugo 16, 8 ma nyiri gi 8 ma yawuoyi ka gin gi geno mar timo makare tuke mag piny mangima mibiro bagi Kenya kuom thuolo mokwongo. Jatend riwruok matayo tuke go e pacho ka Suleiman Sumba olero ni okang' mar Kenya bago tuke gi moywayo pinje 80 en ranyisi ni Kenya goyo okang' maduong' e tuke mag Taekwondo. Tim Kenya biro dhi e piny mar Cote d'Ivoire kuom jumbe 2 mar timo rako margi kapok giduogo pacho ka motelo ne chakruok mag tuke go. Out of the 600 players. The pressure is there, and it's not an easy task. It's not an easy task for us. As the president has said, there are many countries which are European countries. There is USA, they are there, but to us, we are Kenya. Yeah, so we are going to do something different, and we are going to make our country proud. It was a good build-up match before we go for our training in Ivory Coast for 2 weeks, preparing for the World Taekwondo Championship, which will be held here in Kenya, and the team has a positive mind, and we are planning, and we are going to get good results. It is all system go. We finished with the inspectors. We are finished with the first build-up in Kampala, which was very successful. In another few days, God willing, the team will travel to Cote d'Ivoire because we want the residential camp to be outside this country. Within 3 weeks, they'll be ready to come back and ready to be podium ready.